Jakom mar riwruok mar kanisni NCCK Laktar Timothy Ndabuki okwayo Obila ma pacho ka mondo oluw chike kaluwore gi katiba ma pacho ka kinde ma ginie tich. Ndabuki oseyo Obila moko ni osebedo katiyo kod teko mokalo tong' e kedo kod jong'anyo e jumbe 3 mokalo. Koko nitie yore mathoth mag chik manyalo tigo e kedo kod jong'anyo madhi ataro mar chik mopogore kod chielogi kod lisasi ma bende gikone kawo ngimagi. Jotelogi bende oseyo piny owacho mag koni ok osekawo okang' makare e kedo kod mibadhi ma en achiel kuom gik manyayo ng'anyogo. Nyaka pacho ka mok tine ji 40 osewito ngimagi e kindego. The constitution of this country has never been read clearly, interpreted clearly, to be understood by security agents. Police should use the maximum force, but not to abstain from their duty, their responsibility, because they have a responsibility. If he can forcefully talk about the corruption and ensure that those who are involved, they face the full force of the law, at least in that way people will stop. The problem with corruption in the country is that no one is being prosecuted for corruption successfully. When a witness comes out to give evidence against corrupt individuals, as you have seen before, most of them end up in death. And therefore, we need proper protection of witnesses. And then also the police investigation is usually weak, and the courts are presented with a sham, and therefore such people end up being acquitted, and now they sue the government to be compensated for wrongful prosecution.